Ngima bago ng'anyo boma Nairobi mar kwedo paro ma migawo mar thieth kuom chulo gi ataro kod winjruok mane gibedo godo higa mar 2017. Lakteche gima nochopo nyaka migawo mar thieth okwedo telo mar main jatend migawo mar thieth Dibora Baraza magi koni nyaka ne donji opis pok otalo wachgi karo bedo ni en achiel kuom gik mane okelo ng'anyo dweche 4 mokalo. Nyaka ne gichak tich dweche 4 mokalo Sabato tarik 30 dwe mar 11 kokanyo chulgi. Osara magi koni ok girwako nikech otin kalore gi limit mar higa mar 2017. Idito mondi ni kod ler mathoth. That we may have to sadly proceed on this strike on 22nd of December 2024 if the government fails to honor this agreement. And this time I must insist and say we have no business with negotiation. Bang' chung kar tiendgi ni gidokie ng'anyo nikech deko mar osara mar jochiw thieth ma jopuonjre, migawo mar thieth Sabato mar tarik 30 dwe mar 11 ne ogolo ripot ni gisechulo lakteche go. Kata kamano, chudo mar osara ni omedo mana nyayo koko kod lwenye kind lakteche kod migawo mar thieth. Lakteche gikoni osara ma giyudo nyiso achaya ma okalo. Daktari anatibu watu, anarudi nyumbani hata hana tokens. Daktari anarudi nyumbani hana hata sukari ya kulamba. Since independence. And since the new CBA was signed back in 20, what changed? Ndio daktari mshahara yake ikatwa na 70%. Negichako tich dweche 4 ma okalo, kendo gikodi moko kuom gi osekawo ngimagi nikech chandruok kod tich matek e ute thieth e kinde ma piny owacho to ok dewgi. The lack of goodwill by ministry has resulted into frustration among intern doctors, with 2 of our gallant soldiers succumbing to mental health issues. The internship process, which has been the bread and butter of the health profession, is on the verge of collapse. Kanyaka sani gikoni ngang' ok ginidogi e tich nyaka piny owacho chulgi osaragi kaluwore gi ogirimiti ma higa 2017. We need to be paid our CBA 2017 rates or we will not go back to work. It is CBA 2017 or no work. Yes. We occupy MOH until the day the ministry is able to pay us our arrears and pay us in full. Dweche 4 ma okalo riwruok mar KMPDU ne obago ng'anyo kuom maohewo ndalo 60 kama duong' mane omiyo ibago ng'anyo to ne en chudo mar lakteche ma gin jopuonjre kata interns mane piny owacho olieko ni koro ibiro ng'ado osaragi kod atamalo 70. Bang' ng'anyono, duoko malong'o ne ok obedie kendo doho ne owinjo gol paro mogik ewi wach mar chudo mar interns. Riwruok mar KMPDU chako ng'anyo kendo tarik 22 dwe mar 12 poni ok ochop dwarogi kaka ogirimiti ma higa 2017 wacho. Judith Omondi, Ramogi TV.